Oimorenya kwa Ramogi genoririo makare machigne chendoni marduol intadi kapar kuda boro dueno marapar igaganario prario kudario wantire kidienjario machendoni mokwongo waikoni weche manyien kwa Ramogi kabende chendro kada kidieny marario mano martuak marduol angnebi mana bang weche gi manyien magi thund weche. What do you intend to do differently from your predecessors, away from the usual rhetoric and threats? Perhaps you need to come and live in Kurkur, Pora, Longewan, Losuk, incognito for only 1 week. Odbura udhinyime gi chenro madayo dho jogo mowal ne ten migepe chenro manonyuolo koda kamiri mane jokanyo mamoko mag committee. The whole program ya mambo ya housing is because we want to make sure that we use the resources we have well. Jatend piny Kenya William Ruto singoni sirikal biro gero ute ma oktin 200,000 higa ka higa ne oganda jo Kenya. Wamor kaka jokanusani koro. Nikech kata ero kasani apani gimoni Miguna duogo. People of Kenya love Miguna. Wasema ero. Come back home. Okil Miguna merejiwo duoke pacho kati cha ng'wen jumane kanyuola ne bende onyiso mor margi. Machiegni koro Ramogi chendo ni ario adek auchiel nono namba marot machoka bende wantiere mbui RAMOGITV nyiswa pachi kotendre gi magi mwaikoni odhiambo makauono. Nyinga Lydia Okeo kaja loko marwa en Elizabeth Otieno arwaki ni bed kodwa hare chakruk nyaka giko wachao gi wach mara dayo dhojo ten migepe mago mogwel kama penjo maoridie no dir ne ji mawal ne lemo mag ten migepe kaka wuono ne en odiochiengi marario. Jodbura ma Samburu West ne Sulale Suda no chiwo chwero koda ka piwange ko penjo hewi nyalo mar jogo mowal ne lemo mag telo. Our police service and citizens, because there has been over the years broken relationship and trust deficit. With regard to Nyumba Kumi, I am a firm believer that this is a very critical organ within our security architecture. A scandal that cost taxpayers about 1.6 billion Kenya shillings. Some payment was said to have been made to your law firm. Reference was made to a payment which was made to my law firm of 500,000 shillings. That payment was not made by any company, leave alone a company that supplied NYS. It was made by a friend of mine and a colleague called Onesmus Kipchumba Moko. Kwa dhibele nyakura Ramogi pinyo wacho mamalo dhitio kanyakla kod pinyo wacho ma counties magwenge maonge arita kue endiko bila makojolo ekedo kod weche njore e gwengego. Ler makama ogol kod jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kinde romo mano okelo kanyakla pisas mag pinyo wacho mamalo kod mago mag sirikand counties mapachoka. Winjruok makamano counties magwenge makamago koro biro pedo biro bedo kod tinga mar chulo obila kanyo mambalango menda matina mano markonyo chendogo. We have also requested our governors to consider in areas that are prone to insecurity and require additional police reserves to consider to partner with the national government, where the national government will recruit more police reserves and provide arms and ammunition, while the county governments will provide stipends to keep those officers surviving and being able to do their work. Kwa dhimbele giweche genya kwa Ramogi bang higni habicha marda koko mar piny Kenya Miguna lando ni obiro chope pacho katarik prario dwe marapar gaganario prario kodario mano chieng' tich ang'wen ene ote morwaki koda nyuola kod jodala gi Miguna mawacho ni gisekale midhiero mathoth mokalo nyaka ne wuodgi chun kod wuok e pacho ka. Simfros Okinda miyo waler. I'm not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding. Higni abich mokalo Miguna no yudore kama tek miwuoro.
Piny owacho nochuno Miguna giwuok e piny Kenya nikech nene itude kod chamo muma e alap mar Uhuru kod ogai mar NASA Raila Odinga. Piny owacho mar Kenya kao ramo ni Miguna ne en japiny Canada. They have torn my clothes. You know, I'm a lawyer. I have court orders. Higni 5 tok rakruok ni, Miguna oyango duoke e pacho ka. E ote mar Twitter, Miguna nyolando ni obiro chopo tich ang'wen kar saa 12 mar okinyi. Anyuola ma Miguna okawo wach ni gimor ka gilero midhiero ma gisekaloe nyaka ne wuodgi chun mondo owuog e pacho ka. Nitie kata hero ka noneg ng'ato e olalo ka kane jahero demonstrate, kane sirkal riembe, kane jo Kano te nowuok ka wacho ni ma nyathi Kano, to Matiang'i wacho ni ma ja Canada, ok ja Kenya. Ne wawinjo marach kabisa. Koro miyo wan gi geno nobiro dala kendo obiro chopo dietego kata jaduong' ne otho ka en oko. Giduoko erokamano ne piny owacho ka giwacho ni sirikand William Ruto mondo ket arita makare ne Miguna. As a family wamor ahinya, to ok wan kende. Wamor kaka jokano sani koro. Oganda mawuok e boma mahero bende ok odong' chien e nyiso mor margi ne duok Miguna. Wagombo mondo mi oduogi, mondo mi maendeleo mar nyando ka odogi e wang'e. En ng'at moro makare kendo ng'at mariek. Weche mang'eny manosetimore go werego, ochak wuoth manyien, obi otentie baba. Welcome Miguna home. Understand? The people of Kenya love Miguna. Miguna nogol gi thuon e pacho ka tarik 28 dwe mar adek higa mar 2018 gi ketho mar sidho Raila Odinga kaka jatend piny mar oganda ataro mar chik. E ote ma jatend migawo mar Rita Fred Matiang'i nolero ni Miguna nonego jaspeja achiel mane yange kendo kaka japiny Kenya. Kamano emane nyalo yawone yo mar duogo e pacho ka. Matiang'i nowacho ni Miguna noweyo bedo ja Kenya kaluwore kod chike machon ma pacho ka mane tamre ni ng'at achiel ok nyal bedo japinje ariyo, wach mane do kwedo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa ya gwenge gonya kwa mgaji wangi wach maduoka Miguna pacho ka wadhi nyaka county ma Siaya kama attend county ma Siaya golo siem ne jonjore maong'ere kaka 42 brothers magocho chenro magarita gweng ma Ugunja katend county no koro singo kao kang mager ne ng'ata mabiro yudre katimo timbe maundu. Wach makamano no wache nyasi manobage county ma Siaya madhialo odiochieng' chiemo mano yore gi governor ma county no James Orengo kamano wacho ni odhi tiyo kanyakla gi jokanyo mamoko maneno ne gijiwa rita e county no. Jalup commissioner ma Ugunja Felix Watikila no kwedo njore masiko muoch kao kwa jonyuol mondo chiw puonj makare ne nyithindgi mondo okony e kedo gi maundu. Over and I will request that you make the kama fadhali kidogo. Kesab so mengi tutaomba. Tumekuwa na akang known as 42 brothers in this county. Vijana watoko, vijana wa shule miaka 16 17 wananua mapanga, wanaenda kwa mabarabara kulinda kina mama wanaotoka sokoni, wanaoibia alafu wanarepa. Wanaenda kwa matuka ya watu, wanafuja matuka ya watu wanaoibia. Sisi kama kamati ya usalama harutarudi nyuma. Kama utaambia mtoto wako maadili mema, hadi sheria inji, basi chuma iko motoni. Tuwe karibu na watoto wetu. Mara kwa mara tuwashauri ili waweze kupewa malezi bora ndio waepuke kupata mimba. Na wale vijana ambao wana masoeo kunyamia watoto wetu wa shule, nataka nitoe onyo kali ya kwamba tutawakamata na mtashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Tutimize usalama, tuweke hali ya usalama na tutajenga nchi yetu ili Kenya ile wimbo yetu ya kitaifa tunasema Kenya inastahili heshima na kweli Kenya iwe na heshima. Kwa dhimbeleni pinyo wacho ma counties ma osetiyo kod omenda duto mana omige hik omenda mokalo. Ema dhi yudo pok manyien mar omenda hik omenda ni. Mana en kaluwore gi jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua. Winjruok makamano chopie kind governors kod pinyo wacho mamalo. Romo mano otelie kod Rigathi owuon. Romo makamano bende ong'ado mar keto riwruok mar governors e pend chike wa PC ma jalup jatenda piny Kenya. Chris Owino noluoro makamano kendo loso na report no e yo machal kod ma.
Piny owacho mag counties osebedo ka gwandore kod piny owacho mamalo e kinde ka kinde kaluwore kod deko e chwalo omenda mag dongruok ne sirikal mag kor gwenge. Governors osebedo ka seyo piny owacho mamalo e gino ma giwacho ni en chocho chenro maggi mag dongruok. Kata kamano, kaluwore gi winjruok e kind sirikal mag counties kod piny owacho mamalo, counties ma osetiyo kod omenda duto mane ochwalnegi e hik omenda mokalo ema biro yudo pok mar omenda kowuok e piny owacho mamalo e hik omenda ni. Ma en ler mane ogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kinde romo mane okelo kanyakla piny owacho mamalo kod telo mag counties. And we have agreed going forward that disbursement will be informed by quick absorption of funds. Those counties that absorb quickly will get the first priority in disbursement. And therefore we want to urge counties to put measures into place for quick absorption, which has got a positive effect on the economy by having money circulating. Gachagua ose omoko kuom telo mag counties ma pacho kae kuom digni tiyo kod omenda mag dongruok mane omegi kod piny owacho. We have appealed to the county governments to consider our concern about the low absorption rate. We have noted today, even as the county governments complain about delayed disbursements, they continue to hold over 30 billion shillings in their accounts. Kata kamano, governors manyien okoyie kod seyo makamano ka gilero ni ginyalo mana mulo omenda mane sirikal machon oweya gulu mag counties tok od bura puodho budget mambalang. E wach makamano mano ok adieri nikech pes manitiere accounts counties gite ne odonjo ka noselori komenda ni loro tarik 30 dwe mar 6 higani. Omiyo pesa manyocha tiyo en mana mar mshahara mar dongruok ok oyienwa tiyogo nyaka county assembly puodhnwa gimiluongo ni supplementary budget. To toke kwase puodho supplementary budget, pesa no wadhi tiyogo mapiyo tibro neno ka kendo kido mar deko gi pesa mag counties biro duogo. Sirkal mag counties bende osebedo ka seyo piny owacho mamalo kuom nyunjo e moko kuom tije mag counties ataro kod pend chik. Piny owacho mar Kenya Kwanza kata kamano osingo mar chwalo tije duto mag telo mag kor gwenge ne counties mapacho kae kochopo dwe mar 4 higa manyien. And we have confirmed to the council that the Ruto administration has the political goodwill and every intention to hasten and fast track the transfer of functions as per our constitution. And we have given ourselves a target, a deadline of 6 months within which all functions should be transferred. Moko kuom tije ma piny owacho mamalo pod tayo gin weche mag thieth, pur kaachiel kod pi e kind mamoko. National government emodong' gi thoth pesa ma idwaro ni otago devolution kata tend gweng'. National government odong' gi pesa mar thieth, pesa mar pur, pesa mar pi, pesa mar barabara gi pesa kata mar gero chirni. To gigo te itime county. E komachielo, piny owacho mamalo kod governors bende ochopo e winjruok mar keto riwruok mar governors e pend chik e bwo apisi mar jalup jatend piny kaka yo mar rito telo mag gwenge. We have confirmed that intergovernmental relations are anchored in the office of the Deputy President, but we have agreed they will be under addendum to the executive order so that the Council of Governors is properly anchored in law. Okang' makamano dhi tieko luoro ma jopiny osebedo kanigo e wi telo mag gwenge tok jatend piny Dr. William Ruto wito oko lemo ma jatend migawo mar loch gwenge e bwo telo mare. Telo mar Kenya Kwanza bende osingo matiyo kanyakla kod piny owacho mag counties e nyayo dongruok e pacho kae. Winjruok makamano igeno ni dhi tieko ywaruok ma kinde ka kinde e kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties, gino mosebedo ka chocho chenro mag dongruok e telo mag gwenge. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi dakika 17 bang' saa achiel mamidhiambo. Chenro en duol wantiere kidieny mokwongo kama medo kelo ni wechego manyien. Kamano bende sebedo kichwalo ote mag studio kare 3:6 namba marot machoka bende wantiere e mbui Ramogi TV kanyo Facebook nyalo wechege achiel kachiel. Aneno kanyo ka engineer Lazaro Kanyambok nitiere kod wacho kani owuoro dayo dho jotelo mabende
ogolo gik mane thoth oganda jo Kenya kia. Ka en to kipacho nono ni magi gin jotelo mabende ne luongore ni hustlers. Joma nyithindo wacho ni dhi school kake chamo to nitiere jotelo mabende donje kombe ka gin multi-billionaires. Mano kanyo engineer Lazaro mano pache. Barack Odhiambo kantiere Kolwa East. Bungui wacho kanyo ni inbe intiere kodwa chenro rafiki. Woodley Gala Kabiero bende wacho ni entiere chenro kodwa. Vicklin Victoria kantiere Saika Estate. Wacho ni Saika kono Ramogi TV chopo makare. Odhiambo Felix Ochieng bende kantiere University. Mano ma Mount Kenya. Mbalariany kanyo wacho ni gin bende gin neno mana Ramogi TV Odhiambo makawuono. Victor Jakarating mar Ligega Ombwede bende wacho ni entiere kodwa e chenro kata kamano wuoro kit jotelo magwa bende kori walo kendo igoyo kata dayo dhogi kit telo mabende wacho ni biro bede pacho ka podo wacho no keto mana wango bionene en kitelo machalnade. Paul Simita kantiere Kajiado wacho ni entiere kodwa e chenro dia makawuono wacho ni Ramogi TV chopo Kajiado yo makare. Alex Omondi kachiel gi Nancy Moseso. Naftali Oko kantiere Awendo wacho kanyo ni NB okwayo mana joten migepe mondo kik donje weche go mag siasa hinya to kose walgi magi chao muma kik gidonje weche siasa to gitima chenrogo mag gero piny Kenya. Luocha Paul Audi to nyisowa kanyo ni entiere Mombasa County. Weche manyien donjo Mombasa yo makare kendo wacho ni en sama koro governors makaluo nyaka koro tine jopiny ma ok winj ni moko kotiyo gi pesa manomi counties yo makare. Makakumu Junior wacho ni kaka pile entiere Kirindo Bunga Mbita kendo wacho ni Ramogi TV chopo kanyo eyo makare. Kabende wacho ni joten migepe luongore ni hustlers. Gin mana hustlers mago ma millionaires. Wacho kanyo ni Miguna to duga dala to makara kamano chiu luor ne jatelo nyaka Raila Amolo Odinga mano kanja tenda Azimio la Umoja kendo wacho kanyo ni nono to pod bro bedo matek. Zaka Zazei bende wacho kanyo ni en wach Gashagwa mar ni counties mani obila okchul okoyiego kara ni mogile obila mani counties okchul en wach ma okoyiego kwacho kanyo ni NTJ pinyo wacho mano mar miyo jo Kenya arita kwe to oken tend county kaka jalup jatend piny Kenya no duaro. Mano kanyo pach Zak Awindis Nyakwaro wacho kanyo ni Nyakwaro uta kantiere Rongo county no Homa Bay wacho winjo makare kendo neno Ramogi TV yo makare osemo laksa machon mondo winjo weche manyene ka bange odonje chenro no mar twak mar duol. Barack Odhiambo bena ni kanyo kachiel kod John Apili tudi kod Nyakwaro moga joma ko thuolo mayo matin kata kamano pod odu kod weche manyien e chenro ni mar duol e tielo mokwongo. Koro yo mara sani ler omiyo koro thapki dhi bedo ja oda. Winja uru, seche ma ji te bro duogo e od lamo, unyisi gimoro amora ma dhuruf timo. Kunyisogi to samoro ung'eyo, inyalo mono timo gik maricho go. Bihan. Onge gima timre ne Bihan na. Jaherana ma Bihan ngima. Okay, dua. Ni mondo an gi thapki watima Ruth. Onge wach. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Have doodles taken over your home? Hey,
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyaka rom gajwang' wadhi mbele gi wechego manyien. Kama piny Kenya ogo kangi thieth mar jotuo mago man kod kansa mar remo mar ondhudho. Mabang' osiptal ma Nairobi West timo bero makare ne miyo moro ma jahigni 55 marito dok dala nyaka sani bang' kedo kod kansa mar remo kuom kinde malach. Jafwambo mara Judith Omondi nitiere kod ler e wachno. Fuongruok gikone oneno ne jotuo makedo kod tuo mar kansa mar remo mamako ondhudho e pacho kae. Ma bang' osiptal ma Nairobi West timo bero makare ne miyo moro ma jahigni 55 ma osekedo kod kansa mar remo kuom kinde malach. Miyo no marito dok pacho en geno ne jotuo mag kansa mag remo ma osebedo ka wuok oko mar Kenya kadhi manyo thieth e pinje maoko. Kaluwore gi lipot mar tend osiptandno, nengo mar timo bero mar ondhudho chung'e kind milion 3 nyaka 4 mar pesa ma Kenya. We are taking the patient has the disease, probably one of the cancers we are talking about, myeloma, and then we actually harvest some of their normal cells, some normal immature cells from them, and as you harvest them, you store them, and then you destroy or obliterate the entire marrow. Generally speaking, we are anticipating it will cost us anything between $25,000 to $35,000. A quick mathematician will convert that probably roughly from 2.5 to 3.5. Kopogore kod jotuo man kod kansa, jogo man kod remo matin ne del kata sickle cell bende nyalo yudo konyruok kokalo kuom thieth achiel no. Kwayo en ni piny owacho konygi e tiego jochiw thieth ma pacho ka mondo ganda jo Kenya yud yot e yudo thieth machal kod magi. Bone marrow is not just for treating cancers. I'm sure you are all aware about certain other serious diseases in our country that may benefit from this procedure. And in particular, you have heard of people who have been suffering from sickle cell disease, and these will be beneficiaries of this procedure. Chopo chon mar ng'eyo chal mari kaachiel kod jouti nyalo miyo yote yudo thieth makare kendo bende duoko piny nengo mag thieth. If we offer them bone marrow transplant at right time, about 30 to 40% of those patients will actually make it. And same way in sickle cell transplant at right time, if patient is young, it has a very good success rate. And I can assure you that about 70 to 80% of patients will be cured if they have good match. Piny Kenya en achiel kuom pinje mag Afrika ma osebedo kod midhiero e timo thieth ne jotuo mag kansa mar remo kuom kinde malach. Ma osemiyo moko kuom jotuo kinde mapek e kinde magidhi oko mar manyo thieth, ka moko maonge kod nyalo bende osewito ngimagi nikech kansa mar remo no. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago motenre kod wechego mag thieth wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama Gavana ma Siaya James Orengo chiwo ler e wi kuo mar yedhe ma osiptende karanyisi en osiptal maduong' ma Siaya County Referral. Orengo wacho ni yedhego lal e lwet jogo matiyo ute thieth mag sirikal. E wi mano yango ni sirikal mare dwa kawo okang' mano motegno mar chiwo arita mager ne yedhego. Orengo wacho ni yedhe ma ibiro chiw gi bad migawo mar KEMSA kachakre sani ibiro lundach gi sirikal mondo lero bedie kaka yedhego itiyo godo. Tumefanya mipango kabambe kuona kwamba zile pesa ambazo tumeweka ya kununua dawa hakuna kuguza. Pesa ya dawa hakuna kuguza.
ili wananchi wapate dawa. Tutaleta teknolojia mpya ambao dawa ikitoka KEMSA we can trace it. Nataka kuwaonya wananchi, tunataka kuleta teknolojia ambayo dawa ikifika Skalame na utoe katika health center ya Skalame unaenda nayo. Mimi pale nakaa kwa ofisini naona tu ile dawa inapotea. Erechaja jonyo. Kon mogangi mago motuche pautuke kama Sadio Mane walka kajaloch mar